ma kawuono. Mokwongo ne en Musalia Mudavadi mane ogo kogno ka bang'e oluwe kanyo kod Justin Muturi. Achiel kachiel koro watudre kanyo kod Walter Nyambaga ma osebedo kaluwo chenrono chakre okinyi ma kawuono. Walter, erokamano kuom riwri kodwa e weche manyien mag migago. Isebedo kiluwo chenro ni chakre ne ochakre kendo gie sani wan gi ler ni gidhi e yueyo matin mana mar yudo migago. Bang' mano giboduogo gidhi nyime gigoyo kogno moko kuom jogo. Lernwa ni jomage ma pod odong' to chenrono osebedo ka dhi nyime e yo machal nade. Ochieng Emmanuel, kopo ni in kod wang' mabith tiseneno ka kama ntiere kani ok en kama pile pile nikech en kama iluongo ni County Hall. Kae ma chenro mar goyo kogno moko kuom jogo mogwel e lemo mopogore opogore dhi e nyime. Ka bende nyaka chop sechegi maromo ji ariyo osego kogno kendo kaluwore gi kit kaka chenro bet en ni ji adek odong' kendo tok yudo migago mar sechegi endi to gibiro duogo. Chenro ma bende ota kod spika mar od bura Moses Masika Wetangula ka otene kod jalupne Gladys Boss. To ka bende jakaran mar od bura Cyrus Kioko bende ne ogo teggi. Ber king'e ni kamiti mokelo kanyakla jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa man ja od bura ma Kikuyu kod mano ma Ogunja Opiyo Wandayi kaka kwethno motelo ne kwethno manok e od bura kaachiel kod moko kuom mago mago poro ne kweth maduto ma pacho ka kokelo kanyakla jaod bura ma Suna East Junet Mohamed kod moko kuom kamiti no. Bed king'eyo ni mokwongo e listi mar jogo mowinjo bed ni nigo kogno odiochieng' ma kawuono okelo kanyakla Musalia Mudavadi ma bende oyawo thuolo mar dayo dhok okinyi ma kawuono. Bed king'eyo ni Mudavadi oda dhoge kotenore kod weche mabet ka seche moko osebedo ka mulo e ngimane chakre ne odonje e alap mar siasa kod telo ma pacho kaendi. Mudavadi olero ne kamiti no endo ni ogwe tawo kaka jatend Amani National Congress kendo bende oyudo thuolo mar chiwo ler mathoth motenore kod moko kuom weche mag mibadhi mokelo kanyakla chilo mamiene e weche motenore kod Anglo Leasing kata Golden Bag mane oriko e kindeno mane en jatend migawo mar aguch omenda ne oluwo ni notiyo gi thuolo kendo bende bedo jalno mantie lai manyime kendo sodo mapiyo piyo mar keto ler kaachiel kod rakruok gi jok mane seche moko chilo moket kod mano omieno. Mudavadi olero ne kamiti no ni osebedo kotiye tend telo ma pacho kaendi mano mar piny owacho mar piny Kenya kuom thuolo malach ka bende ne en jatelo modil gi marakore kod weche mago ma pacho kaendi ng'iyo kaka weche mag wuodhe kod apida kendo bende ng'iyo ni to chenro duto motenore kod rango kaka chike ma pacho ka dhiyo nyime bende ne entiere kanyo kaka jatende koluwo ni osebedo kata mana jatend Prime Minister man kod teko pacho kaendi Mudavadi oyudo thuolo mar bende lero ne kamiti no ni po nono oyudo thuolo mar bedo kaka jagono ma jatend jatend migepe to en kod gimiluongo ni dimbruok kaachiel kod chia malong'o mar biro chwalo tije e yono malach. Kata kamano kamiti no nok owe thuolo ne en kod penjo mabet ka seche moko igi oridore malich mokalo ka bende jo od bura go kaachiel kod jodito ma rango jotije mag piny owacho mogwelnegi lemo mar kawo tend migepe mag piny owacho dwaro ni mondo ochiw ler e weche motenore kod lope mopogore mopogore pacho kaendi koda kamano mar kar iko jok moseng'ielo rengo ma bende iluongo ni Lang'ata ma bende ne ochiwo ler ni weche maket kod magogo ne nitiere e bwo doho pacho kaendi kendo doho noserangogi ma bende noseng'adie wach omiyo oler ka pamba mak mana ni jogo ne ok omiye thuolo mar gamo yueyo mak mana ni notude kod chiwo ler mar yako kata bende bedo e nyakwaka e lo mano ma seche moko gerie ute mag jot mar Woodley. Kata kamano lero ni en bende ochulo pesa mar dak mana kaka jomoko koluwo ni kit lope maket kod mano mano mar county government mano ma Nairobi ka. Mar ariyo, Mudavadi oyudo thuolo mar chiwo ler mathoth motwo ni bedo ni lemo nogo mochodne kata gi sechegi ok otenore kod pend chik kaluwore kod mbi ma jatend piny nitiere godo oluwo ni otenore kod chik omiyo en kod chir ni kopo nono ni opuodhe kod kamitino to obiro yudo kochwalo tijene e yono makare. Motelo ne mano Chieng' Emmanuel bende Spika Moses Masika Wetangula ne oket mondo mi koro gol wach e ng'eto kotenre kod kamiti nogo mane dwaro ng'eyo mathoth tenruok motenre kod chik e lemono mar jatend jotend migepe kata prime cabinet ma nyaka chop sechegi endi osebedo kakelo liet e kind joditogo. Nyaka chop sechegi endi bende Moses Masika Wetangula oluwo ni kaluwore gi kit kaka podo lemo ne jotend migepe obet Lemono en gino motenore kod chik, omiyo nyaka chop sechegi koro warito mago duto ma bende idwaro ni mondo ochop kaendi mokelo kanyakla Alfred Mutua, Aden Duale kaachiel kod Alice Wahome kochopo seche mag 8 biro thuolo mar chopo e mbele kamitini mondo oda dhogi kendo bende gin bende gipim ne kamitino ni to bende gin kod dimbruok kaachiel kod ling'ai mar biro chwalo tijegi. Ka ok kamano to chieng' Emmanuel kochopo e seche mag 8 wabiro dok ka mak mana ni weche thoth osachuok luwore gi kit kaka chenro modiochieng' ma kawuono chalo. Ji 5 nyaka chop midhiambo ma kawuono nyaka koro gik e giko mar go gi kogno mondo mi ka poni gin koda rang'iny midwaro mondo mi kaw apisi to gibiro yudo thuolo maked kod mano, mak mana ni nyaka chop seche gi endi ji maromo 2 oseda dhogi kodong' ji 3 mano motenore kod weche mag pi e tend migawono mano mar lweny kaachiel kod tudruok gi pinje ma oko kaachiel kod rango kaka chenro ni endi biro gweng' weche pacho kaendi. Ochieng' Emmanuel, pono ni kod penjo kaluwore kod sa mantiere, wageno ni koromo sa 2 to wabiro dok e agola madiny mondo mi wadhi nyime kod luwo weche gi endi. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler ewi kaka chenro no osebedo kadhi nyime jogo ma